Bengi mar NCBA olando yuto mar shillings bilion 9.3 e thuolo mar dweche auchiel mokuongo mag higani. Yuto makamano en medruok mar kwan 20.3 kopim kod shillings bilion 7.8 mane bengi no yudo thuolo makamano higa mokadho. Omenda moganda okane bengi no ne omedore kod 10% kanyaka sani bilion 516.6. Okang' ma jatatije bengi no John Gashora wacho ni obiro kod medo yaro bedene nyaka e pinje malibamba. Hola ma ok ochul e yo makare kata NPLS ne odok piny nyaka 12.7 ka opim kod 12.9 mar higa mokalo. Hola ma ok ochul maber kata kamano ne oduoko yuto mag bengi mar KCB piny kod 18% nyaka shillings bilion 16.1 e thuolo mar dweche auchiel mokuongo bag higani. KCB ne omedo menda ma iketo thenge ne hola ma ok ochul kod 137.2. Combined delivered a loss. This year, they have contributed 14% of the profitability that we have announced today. So really good growth across all our subsidiaries. I think the second part is that in our core bank in Kenya, we have seen strong deposit mobilization supported by our diverse number of customers. Together with that, extremely strong growth in terms of loans and advances, 17% growth year over year. And again, together with that, just the transaction volume has been quite high. I think you saw very strong performance in terms of fees that